mago maga IBC. Kamachielo ma Azimio pogore paro kod Kenya Kwanza bende nitiere karkacha. Wadhi rangi kini mabiro to sani miwa mana pachi kotenore kod sigana makama. Twako nego bedi ochako nuchi makiny. Pachien mane kotenore kod. Gima timore ne erokamano Cleophas. Gima timore en niya, ka ok ichano, ka ok iplan gimoro amora, to nyaka iikri mar fail. Katiba oyienwa mondo wabed gi twak. Samoro amora wadware kaka wadware. To nineno ka wan kaka jo sirikal koso jo Kenya Kwanza nuamiyo opportunity, nuamiyo jo Azimio opportunity gik mane gidwaro, gipango jok ma gidwaro ni mondo bede mesa kachacha. Giketo ma wambe wakelo jogewa. To gima wawacho en niya, kuma wabede wawacho ni handshake onge. But nobody is interested in handshake. Handshake Nobody onge. is interested in handshake. Gimomiyo wacho ni ingeni handshake ni nyalo bedo in various forms. Gima wadwaro wacho en niya, kuma wabede jo Azimio okel agenda gi tete kendo gi end list. Cleophas inyalo paro kan wachako kae. Kapok waloso the first bipartisan committee. Inyalo paro ka jo Azimio ne nitiere gi 14 agendas mane gikelo mesa gidwaro ni mondo jo Kenya Kwanza ongi. Kan wadhi mbele to 14 agendas gi moko nolale korio, moko akia nodhi kanye, giduogo gi reduce giwacho ni high cost of living. High cost of living ni sani ero gidoke IBC auditing. Gimatemo wacho niya, ka ng'ato oko plan koso oko chano ni wadhi e twak to onge plan koso agenda waketo negi gikel agenda gi tete mesa. Aneno ka giyiero Kalonzo Musyoka kaka chairman madhi tayo twak on their side. Katibo yienegi wambende wabro bede mesa kendo wawacho ni twak dhi mana Bomas kuma kila ng'ato e pap dhi neno gik madhi mbele. Koro wan kaka jo Kenya Kwanza handshake kata kobiro gi formula mane inya paro kane wantiere campaign. Can I clear that? Can I clear this? Can I clear this? No. I can't allow nonsense to be happening in this country. No, this is not going to happen. No. We are talking about the talks. The both sides, kata Ruto sewachoni, the both sides have agreed there is no handshake. Koro kikwakel ginoka. Let's discuss on the issues that are going to be discussed. No. We don't care about handshake. Who cares? Kawantie karka. Mondo mi handshake ni obede twak makoro ntiere karka Azimio dware Kenya Kwanza dware. Ngamose wacho wach handshake ni to owuok kama chalo na Salma mana mapiyo kanyo kaeta kel daktari to. Ingeni ka isebedo ki iluwo siasa ma Kenya kae. Wang'eyo maber kaka trend mar siasa dhi koso kaka jok moko tayo siasa gi. Gimomiyo ng'ato ka ng'ato kochung' to wacho ni wayienu biuru e mesa. Lakini agenda moro mopogore gi biro gi mesa gi agenda monengo kele mesa okwabiye. Koro gimomiyo akelo mano inyalo paro kane wantiere 2017 kae to Jacob Raila nowacho niya ni bullet manodongo gi bullet adi achiel ma odhi tieko godo mondo bed ker mar Kenya. Lakini kan wadonjo koro wadhi e campaign to nopenje ni to bullet mane wacho ni dongodo cha. Ochung' malo owacho ni no ka wacho wach bullet anawacho risasi, anawacho tong. Iwinjo? Koro wang'eyo kaka handshake ni nyalo bedo modified mondo kata kok luonge ni handshake wang'e agenda opondo. Twak kata kan twak un korka korumo bedo kanyo ka uwinje ochalo ni twak en mana mosruok kata handshake adier koso oyo korka kori. Handshake ok wadwar. Twak en handshake koso oyo korka kori kama nikech mane gimi osewacho ni mane gima ok odwar to onge ng'ama osewache Kenya Kwanza pok owache. Nitiere jok mapondo gi gik